Iwa kuniko ket chiemo e mesa to sama tin jawanyo do. Kura daliwo jawanya na bia go rungu makata kasim. To ngato wuoyo oko. Chief. Mano nga. Ma chief. Ai. Ala inti chief. Ambor go ka loka. Kona bia. Game ne abajo. Ayo kale ngune mesa chief. We odada no game kikombe gine ogoni e. Okra chief, ano kabe jawe nyori tidi maber. Wadwa awe pako, ipako ino kipaki chiegi. Yai. Ayo yuma moko manono bwana. Ano ko losi ni gimoro in kacha emu kelito wanyja chief ol na chai. Ori ko akalo apoka winjo duondi kora kona ramos. Ngao siepa mwana na jua pele ria. Koro eri biro mosa mad chai. Dandu yao malacho chalo tinga mag Ford manya chamo mo. Yani ori mosa ma wendo donjo to kiki go koko malichka. Ya wachi. Kor. Yito ka ngata na madao ne ti dok. Chief. Chief. Dawa i. Ano kabe. Tu. Ni dala na ka ok di chiem gi kwenya mino. Ha? Nya sube lose ma Koro winde to sengi no lose makara nyaka ni chai bi kapuka pa. Apenji chief. Ya wanyanga motaro re. Mai mo siepa pele ni ya chief ya dong. Ano siepi chiemo koso wano siep no wala do ke koriyo. Kanyo che no don ni wudi kano pudho mok jokondeng. Dungan madhi mayalo kes kanyo melo. Ni pinda pudho mok ngato chief. Meta lakini. Ni pinda poko pudho mok ngato. To ino wuon kidhi tero chi joka mangongo mwalo yo kasiru. Kidwa negi dongi gona simu ka olorni e iyo. Ani ya nyon wech dongi no siepa. To jaodi tenade. Jaodi maber. Kanye poka kendo be nyoka nenu dala naka. Gima kelo wang'eyo kiko wena kia. Chief. Iyo siepa ma wanga jua pile nyaka mos. Jadolo moko ko biro ka gikoti mong'awe. Sani uchumi ni malo to kiyudo ni ngato donjo ni ogone kari. Bwana Machai dhi. Gidwa solore. Mano to rach. Man malo ni. Meta Simo moro ywak na ka. Simo moro ywak na ka. To simo ka ywak no kedhi maki wan ma simo ywak no. Simo ywak na. Dung na wacho. To karoti more nade. Gigi nigi jochiende. To koro mano to mokwongo mineno koro biro kan.